Gi timbewa. Kiny kiwacho kaka joluo nwawuok Bar El Ghazel. Mano e piny mano mar South Sudan. Ma nyaka koro wabiro wakere. Nang'o mane ochuno mar mondo mi oganda ng'e? Nikech sam, kama samoro kiwacho ni an ka ati, awach kaka ranyisi an Sharon Ong'awo. Ibo penji ni Ong'awo ni samoro en nying mong'ere, iwuok e dhoot mane. Awach kata ni an nya Kanjira, ibo penji ni Kanjira ma kanye, Kojwang', Kojwang' ang'. Ineno kaka kamano. Nang'o mane ing'e nochuno mar mondo mi ng'ato kata mana ng'at mang'iyo okinyi ma kawuono ong'e dhoot mowuoke. Mano kaka oganda ma kaluo. Nikech keny bende niwacho ni jadhoot ma kama Ok kend ng'ano. ok kend jadhoot ma kama e kind mamoko. Iwacho kaka owuotho no, dhano te wuotho ga. Kidhi e Muma, kichako gi jaot Joseph, yawuot ng'ano mane wuon Abraham, mane uso Joseph. Ne gin yawuot ng'ano ka? No, the brothers mane wadgi, Jacob, Jacob eh. Ne giuso wadgi matin Joseph mane ok gihero, mudhe obed slaves okawe mokele nyaka Egypt. Inyalo paro? Ae bang'e giluwo nyaka Egypt. Ae bang'e gidok kendo kuma ne giaye. Dhano move ga. So joluo kata kiwacho wuok Southern Sudan, ji move ga. Movement biro nadi? Mokwongo udwaro chiemo, moro ugore, like story mag Nyikal gi Nyikal gi Rado ne gigore. Nitie story moro ma the bead story, ng'ato muonyo nyathi tigo wadgi no, miyo ji pogore. Sache moko iyudo ni nitie good hunting ground, udhi kamoro, puodho ber. Kibiro ndalo masani iyudo ka ji kia yo Central Nyanza koni, wasungu luongo Central Nyanza, iyudo ni kidhi yo yani kocha puodho ber moloyo koni. You know, dhano move ga. Gikendre to gi look for new places. Koro movement is all, that's how we moved. Koro joma wacho kaka Shiluk, Acholi Lang'o, en dhogi cha similar to marwa. Iwinja? Lakini wan koni Luoland, koni Luo koni wan wang'eny. Wan milion 6. Joka kiriwogi te gitin. Nadhi Northern Uganda, Gulu, nyaka Moyo, nyaka Nimule kocha, nyaka Lamogi kon area no. Ok ging'eny, gitin. And then development ma koni, ok sani kadhi Ukuru, kadhi Karachuonyo. Ineno either side of the road ji ng'eny, ute nitie madongo mabeyo. Iyiego mabeyo mag kite machalo mano. To kucha kidhi gin ute moluore matindo tindo mag lum, ma pod kidhi gule Manyachon e ka. machon pod gin kanyo. Which means development ma sani pok o capture gi. Mano achiel. Mar ariyo in Uganda, Baganda ne gin Baganda. Basoga. Sani nitie Banyankole. Modong' ka gi forget gi, ok gin ahinya. Yeah, koro wan ma pod wan Wan malo. watemo. Watemo, yeah. Wan gi koda dongruok mopogore opogore. Opogore kodgi. Tiparo ni dongruok mwantiere godo kaka oganda ma kaluo ma sani koro wago tach e gwenge mopogore opogore e piny Kenya. Nang'o mosebedo ka konyowa mano mar dongruok? Kata mana ere ang'o manyalo konyowa mar mondo mi wadongre e okang' mamalo? Erokamano, penjono ber kabisa. And it touches on gima nandiko ni. Jaluo, kamoro moro midhiye, en gi identity. Ok ni sani kichako wuoyo to wacho ni nyar kar Kanjira, nyani? Nya Kanjira. Kanjira. To bi kachako to wacho ni wuod Gem kar ariyo. Obama kochung' kar ka to wacho ni wuod Alego, Alego Kogelo. That is Jaluo for you. Kata Oburu kowuoyo ka ja Sako, Adams kowuoyo ka ja korgi owacho ja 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 Dhot mowuoke. Dhok moaye. So mano identity, Jaluo ohero identity mare. And identity miyo wan domineering also kuma dhiye. King'iyo ka yor kar Gem kach Gem, neighbors wa gin Banyore, Bajokisa. Iyudo ka Joluo dominate gi. An nya Jaluo kokitedo kocha to wacho Dholuo, ok wach dhok no. Iwinja? Kibiro yo Suba area, joma ne oa oringo kabiro a Uganda, Bantus mane Uganda iluongo Suba, kane gibiro ga Uganda gichopo e the islands, giromo gi Joluo. Koro ka gin Joluo, kikedo nya Jaluo, Nyaluo wacho ni Dholuo, koro ema nyaka iwach. Nyakuru chako kend gi Jaluo wacho na Dholuo. Ndalo moko e Subaland, book bur mar Ochola ga, I was reading book mar Ochola ga. Ne chopo kama Joluo koro ka in ja Suba to konagi ok yudo nyako nikech ok ichal Jaluo. Koro nyaka nagi. Kidhi nyango inyieri mana koro nyiri ok dwari. Koro they have to change their culture to conform with Joluo. Ok mano kende, acho kata the same thing with neighbors duto. Koro Joluo by nature gin joma domineering. Koro in terms of affinal relationship, affinal consanguinity. Affinal nyiso ka jakindu okende karachuonyo, ja, no, wachak ni ja Kasipul Kabondo okendo nyar Kindu, nyathi en kocha kuma iwuoye. Jaseme okendo Nyalego, nyathi en wuod Seme. So Luo are patrilineal. Koro kamano e kaka bende dongre, E kaka Luo oganda chal up to the medre. end, yeah. Nikech kaka ng'ato ng'ato iwacho ni nyathi ong'ere gi nying korgi, to korgi en korgi wuon gi. Wuon gi. Why? Nikech wuon gi ema bogo dala. ema Juba obetie. Wuon gi ka